Jodong nyaka chikotelnegi koda ruodho gai makono mano migosi Ogongo Yano gikone tukoro wuok oko. Kendo kwedo malich mokalo gino ero mabende luongo ni weche goeko mag siasa mabende koro donjre rombgi mabende winjre yande gidhi bedo go. Chieng' tarik 14 dwe mar aboro higani eri romo mabende gidendo ni Nyakach Cultural Day. Oromo maket kod maendi ni onego bed ni bago e gweng' nero manding'o opanga e Nyakach Kasaye. Kata kamano koro gilero ni moko kuom jodito osedonjre e romo maket kod mano. Ka bende koro gifwenyo ni moko kuom jodongo mabende wuok Kasaye kono biro tiyo kod thuolo maket kod mano sidh achiel kuom wuodgi mabende laro kom kar chung' od bura nero ma Nyakach. Ka bende koro giywak kendo gilero ni ma opogre kod dwaro margi gin kaka jodongo eko mabende wuok Nyakach. Wanyisogi ni chieng'no nyocha onego bed chieng' Cultural Day, to nikech rochni moko nyal geng'o, koro chieng'no ok nyal bedo chieng' Cultural Day mar Nyakach. Gitie functions ariyo monego bed chieng'no ma ok wanyal nywando, ma political ma ok wanyal nywando. Joma dongo e Nyakach e siasa biro nyaka chieng'no, to ok wanyal nywande gi Cultural Day. Wawene gi thuolo mondo gitim gitimogo mondo Cultural Day chimo atimo ng'o chieng' machielo. Koro officially Cultural Day mani iluongo ni mar Nyakach mwadhi timo 14 koro jo Nyakach ok dhi bedo mar Nyakach, odhi bedo a function mar Kasaye magi empower godo women kendo gigolo godo wuodgi mondo odhi ochung'. To wan koro watimo nade? Wabiro dhi kaka welo to ok wadhi kaka weg chieng'no. Jaduong' Ogongo Yano koro lero ni gibiro miyo thuolo romo maket kod mano dhi nyime. Mano matimo empowerment ne jogo eko mamine. Kendo romo nero mar jo siasa ka bende wacho ni romo nero mar Nyakach Cultural Day to koro gibiro chano malero odiechieng' nero machielo. Aka wasebedo kwa time e kaka odwano timre momiyo ma ok odwano timre. Wasebedo kwa time ni en Cultural Day ng'ama waluongo en guest of honor ma obiro wuoyo weche mag thorro mar culture. To maendi ok odhi neno kacha odhi ketho nying jodongo ni gir Nyakach mane mar jodongo jo siasa obede nade. Jo siasa control tech omiyo ok wanyal nywando that day gi weche mag siasa. Emomiyo wapula out. To wasebedo kwa time kaka ipenja, wasebedo kwa time purely for culture. Dhok mabedo sir machiegni kod jaduong' Peter Odera Ndolo mabende nogai Maragoro. Kaka ruodh ogayo osewuoyo, cultural days bedonga every clan. To miyo negin host, Kasaye wamiyo bedo host, to giloke koro gitimo nade gilose kendgi margi. Koro ok udwa riwo, bedo kodwa mondo wich kuot moro bedi e Nyakach kaendi ni wariwo functions ariyo kata adek. Wadwaro purely marwa mondo bedi mar elders. Jaduong' Peter Ndolo koro lero ni chenro mabende gisewinjo ni liekore kendo biro dhi nyime chieng' tarik 14 opogore mabor malich mokalo kod Nyakach Cultural Day mabende ging'eyo kineno duto. Gi culture. Koro mane wadhi e Kasaye nopogore. Ka koro chopo gikone makoro dong' juma achiel to wayudo ni empowerment mar women mag joma mine bokete iye. To ng'atgi achiel kuom mabende ochung' bedo di chieng'ne makoro jogi dhi sidhe gole kaka ng'ama dhi laro kom ma Nyakach kata dwaro i piny mar Nyakach. Koro waneno ka koro dhi pogore gi gik mosebedo kwa neno kuonde machien. Koro omiyo waneno ni mondo okete tenge wawe mondo gitim ariyogo kaka odiechiengno to wan marwa mar Nyakach Elders Development Group gi kaka osebedo kwa timo mekwa chien kucho wachano odiechieng' moro machielo. Bende kinego go migosi Ogongo Yano koro oyango ni jopiny e gwenge ko ma Nyakach ni kata gin giwegi kaka jodongo gibiro yore e romo noero mana kaka welo to onge ling'any moro amora kata tich moro amora mabende gibiro tiyo romo maket kod mano. Wakwau ng'uono ni rochni modonjo nwa e wach Cultural Day ma higani obedo ka gima ok ochan be ok gima nyocha wapane dhi timore. Omiyo gin gik mabedo apoya ma ok en mokwongo. Kaka otimore ni wabiro timo moro kaka watimo gi pile. Omiyo kik obed ni koro ng'ato nyalo nene ni koro wakaw gima ok onego watimo gima ok onego timre. Kaka watime ni e kaka timore kendo kaka onego timre. Be omiyo dhi riwo Nyakach. Mi Nyakach koro gin joma jodongo gi wacho weche adier mochung' kaka onego jodongo timo nade. Wuo. Nekala TV kuke kar chung' od bura neri ma Nyakach e Kisumu County and Justus Adoyo.